wakung pesa madhi ya serikal kawadhi e county kacha to understanding austerity measure tech nikech nitiere counties moko ma osetemo to kata obedo ni gitemo keto those austerity measures to gin measures ma kata saving ma measures go miyo county tin kabisa nikech for example king'iyo gima most counties sani timo en ni kwa mfano nyiewo gazet ok nyiewo nikech gazet be nigi cost mare koro kinyiewo gazede ariyo kata adek pile pile in a week ineno kamano pesa mang'eny di kigo times a year financial year pesa mang'eny kabisa miyo ji chai office counties moko osewacho ni mano e austerity measure margi moko bende wacho adieri kaka wacho ni kantiere kata mana meetings ma wanyalo dhiye to koro kar mondo wadhi kata Mombasa kata Kisumu kata mana Naivasha to wanyalo localize and some counties are doing very well kaka Kiambu county kidhi Kiambu tudoka office governor kacha giketo tent maduong' giluonge ga ni Naivasha koro en Naivasha ma is localized but king'iyo kaka gitimo accounting ne pesa no bende Cleophas tinyalo get surprised kata counties kasiaya kar mondo gidhi Naivasha kata mana Mombasa kata Rwanda kuma wacho ni to giwacho ni Kisumu kabe onyala dhiye but king'iyo kaka pesa no bedo accounted for tinyalo imagine kata ni nende jodhi London omiyo mago gin austerity measures mabeyo to the public eye but gima waluongo ni internal audit towards functionality mar serikal to kwane ka en austerity malongo omiyo dware ni mondo bende ka mede kanyo en gima waluongo ni conflict of interest nikech ing'iyo ka samoro ji ng'iyo ni wan kaka jo county assembly pesa mar governor ni budget mare ok wadhi kadho nyaka terwa e retreat nikech kosetergi e retreat kacha ting'e ni ng'ato ng'ato ng'iyo manufuko ne padiem modhi yudo accommodation modhi yudo DSA modhi yudo kata transport midhi miye koro ng'ato dhi to kosego kecho be waneno gi ng'eny jogi waneno kendo wang'eyo gi ilongo gi kata workshop moro osebiro osego signature sama opening titimo to holo pong kama kendo jotelo pong kacha kendo gin very attentive tea break koserumo magisego signature to afternoon dhi chakre saa 11 nikech quorum onge ting'eni most of these houses they depend on quorum chike ma ilongo ni standing orders ni quorum nyaka bedie e kama mondo bura ochakre koro ipenji to kang'o chakre saa 11 to ripo bed ni watieko saa 10 te wachako saa 8 mabe wadhi meet adier gima nindo kelowa kae omiyo nitiere gik mang'eny kabisa moripo bed ni wang'iyo as jotelo ma one of those things en ni my interest gimomiyo iyiera kata gimomiyo achiwra mondo yiera mondo abed governor kata bed mana MCA kata gimomiyo bende ayie mondo abed appointed as chief officer kata mana CEC en ang'o en mar mondo adhi meet my personal interest kose en mar mondo adhi ati ne jopiny to itiyo ne jopiny no Cleophas pile pile waromo gi some of these retired leaders yudo ka ng'ato samoro dhi kata mana Nairobi hospital kata Mata hospital odhi manyo services to bang'e to nyisi ni Kevin ne gima jogo miya ni bill en bill maduong' kabisa tamo miyo jogi chajo pesa mang'eny kama koro nyise ni to ma en private facility koro pesa ma gichaji is based on gik ma imitimoni e tuo kata gima ne dhi service mane dhi kawo to bang'e